gitimo. Koro miyo lwenje mag boardroom nyaka wago erokamano ne migosi Raila Odinga kuom nyayo gima waluongo ni electoral justice pacho kae. 2013 kane nitiere chochni mag yiero kata kane ok oyie godo, ne ochwalo ng'ur mare e doho maduong'. Mae nomiyo nitiere presidents, gi kizungu iluongo ni presidents, tiende ni doho ka ong'ado bura to gima ging'ado no doho mamoko nyalo tiyo godo kuom ng'ado buche mamoko kata ginyalo refer. 2017 bende ka ratiro mare ne orochi e weche mag yiero, ne ochwalo bura e doho. Ma doho maduong' no ng'ado ni ombulu ne ok otayo makare. Sorry. Kendo sani bende ka noneno ka nitiere ng'ikruok mano obetie, ma en owuon kaka jal mancha ne ochung', ochako kawo ratiro mare mochwalo gigi e doho. Dinyocha Raila wedhi e doho, de okwane to mantiere gi. Kaka nencha pinje mamoko kata jok mamoko osebedo ka kone no yie loch mondo miloe. Dine okwaneno gigi. Koro bedo ni Raila odhi e doho omiyowa opportunity mar ng'eyo kit jotelo ma wasebedo godo. Gimachielo kaluwore koda affidavit mar Chebukati ma bende ok owachnwa, kech sani ka koro wang'iyo ni to kare kata yiero mamoko mosebedo ka timoregi, kare gisebedo ga ka gichochni. Kapo nono gik ma koro waneno sani gi gin gik ma